Onagi nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Furniture, that style and strength. Welcome to Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Mana kamano nyakora mgajwang kamora mara mitira katulu makende maru wa kie Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kamano wanyise kachodi cheng makawuono no dhibedo kacha kachiel kod twak mabende wadhingi okacha nito office mara Kisumu East chalna nyakora mgajwang wacho sebedo kawachore kwa nagikoni ogando sebedo kagombaka kendo chutho to wega jodak ma Kisumu East bende kagombo ni dak wakele kacha jotelo ma Kisumu East wako kele kacha bende jawbura ma Kisumu East Honorable Shakil Shabir katamana jalno bende koro tiyo office no jikorongo jomoro miwago mbaka ni kechi wako sebede bang'eny te jogo mabende koro wacho ni office no tiyo mabende te jogo mabende koro wacho achiel ariadek ma momiyo odiochieng' ma kawuono odhiambo masani ma en chieng' tich abich korongo jwang' tarehe 13 dwe mar ariyo gana ariyo kod 26 wakawo thuolo makende mondo miwago mbaka kaachiel kod apis no mar Kisumu East ma Duond Onagi Duond Kisumu East korongo jwang' kawo thuolo makende magweli mondo mi donj kodwa kendo chak twak ge sani kama go mbaka kaachiel koda wendo makawuono ma en Migosi George Onyango Ondere mabende kata chairman ma NG CDF Kisumu East sub county komora mora mentire akatul makene marwa kimondo miwatwak maber kabisa pononi kachagi ote mora mora mae samwa go mbaka mae samwa pore watno kod mgajwang kama taichoni and Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 to Mato Chuny Onagi TV Adundo Jaluo arwaki yono machalo koda kama ndi ibed kodwa nyaka angwatie ki Migosi George Ondere akatul makene mamusini to irio nade Ariyo maber Steve. Endo nyasaye orita maber. Kamano. Weche thoth mathoth ke momiyo biro. Mano momiyo anka. Kamano. Kapok wachako, dikech modi chengi mokwongo Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Wagomo mondo nyisna janeno mara mai kamera mare ni to George Ondere nja kanye to Nyakwar nga. Ben wuod lo. Erokamano. Mokwongo amos jo Kisumu East duto kamora mara magintie. Kenda most team sasa en team Shakil Shabir waluongore ni team sasa dona mosgi kendo akwayo negi ng'wono mar Nyasaye mondo ritgi an niluonga ni George Onyango Ondere mana kaka isewacho an jaka Julu mamana wan wuod lo ka Julu ka dero kanyo e kama wuoke an jakom mar NG CDF
chien kucho ne ong'e ahinya kaka jakom mar basari mabedo asetimo higni 10 gi wiye. Koro wang' ni nyicha jowa oting'a malo mabedo jakom maduong' mar CDF Kisumu East kama watiye go nyango wuon mogo. Kamano. Onyango wuon mogo. Nyango wuon mogo. Ano ka bende sani nyisa kacha ne field chalo nade? Ni field. Field ber ne watiyo ka gi kacha. Wan gi jok ma wan gi kuonde ma wakete projects manyien. Koro nyaka walemgi wane kaka contractors tiyo. So aringo adhi Obuolo, aringo adhi Okok, aringo adhi Alogumbi. Mago kuonde manche wakete pesa manyien makor ka tich dhi mbele sani. Gumbi wakete 19 million, no 22 million. Okok wakete 20, Obuolo wakete 19 million. Yes. Ero kamano maduong' ahinya e Chuny Onagi TV kende wan ga gi ngeche ma bende wagoyo ga ma bende koro kaka in wuod Luo masinyiso ni in kacha in wuod Luo. An wuod Luo. Ng'ama buogi ka onge. Onge an gi chir mang'eny ahinya. An wuod Luo. Yes. Ero kamano jodong Luo ne go ga mbaka kaka bende koro sani ma wan gi iluongo ni Duond Onagi. To jodongo ne thoroga puonjo gana kada matindo gi ngero kaka Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wambe wachalo jok mabende watemo gero dhowa. Koro wada chako gi ngero mabende nogo kandieni. Ngero ni nogo e Luoland. Joluo no wacho ni akuru ok kuodhi e iro. Akuru en gima ler. Okuodhe kama iro nitiere. Kono wacho ni akuru ok kuodhi e iro. Mane ngiro mane olo nango isewinje. Mano to kudwa gero Luo ta apani wanyalo siru kech kata mana jakom wa mahero manyocho nendo Nyasaye oket chunye kama okwe. Yande nokelo wach moro ka wane council na sebedo council la Kisumu ka. No dwaro ni mondo wayalo gi dhowa mondo dhowa bende onya. Tiyudo ka timbe ma yore mag kao weche mowuok ka wasungu dwa chando dwa ketho dhowa. Iyudo ka e ot ka kamibete gi nyithindo kia kata dholuo maber. Ma koro chopo ni be koro wacho chakor gi kisungu no kata Kiswahili. To dhowa to koro olal. To wasungu moa mabor to dhogi biro to nya korwa koni. Mano to gima ka unyalo timo to wanyalo yie kodu kabisa. Mondo dhowa ni be ong'e nikech onego wabed mamor gi girwa. Mato Nyasaye be momiyowa. Kata iyudo ka koro ji we magi we nyaka yore wa mamoko maber ne kelo manyadhi. Magi te ji oweyo to magi gin gik moko becho. So akuru okenya kuodhe iro. Akuru okenyal kuodhe iro. Kuyo kodi we kode athiare odiochieng' langa. Kuodhe kure iro. So ng'ama longo bende okenyal muoch ne decha gi ni okenyal. Ko wachako jaduong' Ondere. Nyiswa ni to dongruok mage mabende koro in kaka achiel kuom jogo bende koro tiyo ofis no mar Honorable Shaber MP ma Kisumu East usekelo ne jo oganda. Kwa chako gi dongruok mabende sani koro nitiere. Steve wasekelo gik mang'eny. And kelo gik mang'eny go be mombe wasetiyo higni mang'eny. Jo Kisumu East ok dibed jok mofuwo. Ma nyalo tero Mheshimiwa Shaber ndala 4 moriere to onge gik motimo. Jogo riek gi ng'eyo. Kendo jomose biro mondo gole loch. Osebedo gi tich matek ok gole. Osebedo gi brains magi yawuot ma bedo lawyer bedo to gibiro to jopiny ng'ogo gi gidwaro wuon mogo. Kendo gidware to an extent makata ODM timo nomination mare. To wan to warito ni wan jo independent wabiro dhi bang' nomination mar ODM. To ja Kisumu East koneno ka onge rabuor e box mar ODM no odoka dala ko dudu amayo sakil to maro nomination mar ODM. So gik ba wasetimo ng'eny and jo Kisumu East neno gi joma moko ma wacho ni onge go be giwacho te chuny gi maiye ging'e ni gik wasetimo ng'eny. Wasegero sikunde ma Kisumu East onge sikul ma koro inyalo ng'won kata wuoyo. And nichi wasechopo okang' ma koro wagero sikunde ko chomo go polo. Kech koro lo milaro onge. Miyaro ne ene ma en gi weche. Ng'ato kiyie ni mondo igedi e puothe. So wasegero sikunde mang'eny. Akia ni dwanda kwan ni mondo kwan ni. Kwanwa nikech mane mama chako ne to dongruok mage ma nitiere Kisumu East ma jo piny samoro wacho no kagene koro wan kande go office mabende ni kaka achiel kuom jago mabende koro tiyo office inyalo nyiso nikech samoro oganda kia
to kara dongruok nitie. Ok ginyal kia to gigo ombulu. Mana matin moko madwaro go siasa. Ema wacho kamano. Mheshimiwa Sakilo osechako sikunde adek. Be chutho gin ang'wen. Mogero kendo sani sudo. Ki Otera Bahati ne en kama ne onge kata sikul. Mane Kolwa Central. Ogere kendo sani kidhi Otera tiyudo skul. Ni skul nitie. Kibiro ka jultie skul moni bukna secondary. Ne onge ga. Mheshimiwa ogere kendo sani nyithindo somo kanyo. Kidhi malo got Jabondo be chake yudo skul moro nitie kanyo ni Gotongo. Kilo segere kendo sani osudo nyithindwa some. Mago gik mane onge e ndalo mane pok okawo tich. To moyudo mamoko gi kata kidhi Manyata. Kidhi Manyata wan gi skul kanyo mogero story building grofni adek moting'o 12 classrooms. Mano nitie Manyata. Kibiro Nyalonya ka be iyudo mano be Kolwa Central. Gorofa moger. Kendo bukna kama wacho no bende ogere gorofa. Kicha kibiro Mbeme bende gorofa nitie kanyo. Maduong. Kicha kibiro Nyalenda bende nitie Dago Sabir. Gorofa maduong. Onyiew lo to chako gero. Dago Sabir no be ochako manyien kende. Mano be achiel kuom sikunde motimo manyien mane onge. So mana kwano mane onge. To samwa wuok kodine wan gi sikunde secondary schools apaga beach. Mose gero te. Kendo sani gima koro ne watimo en mondo wager ne gi dining to kuonde ma onge gi ginene kuonde chiemo dormitory to kod labs. Magi gik ma koro watimo sani. Mondo wager labs ka gi kacha kendo wa equip gi. Mago gik manyango wuon moko setimo. Kiwe police ma winjo ka yawa ywake mang'eny ni wagero police mang'eny. Ng'ato wacho ni onge gima watimo to police to yie ni wagero mang'eny. Mang'eny ni okoromo nyiso ni watimo gimoro. Ng'ato nyisi ni okitimo step. To police to yie ni gero mang'eny ka gi kacha. So jowa obeda ma serious but wato kwa chandre nikech ng'ato ka dwaro giri ting'e ni nyako wach moro. Nyako ber gi gima wacho kata kene wach moko donji to biro wacho. But ng'ama nyalo challenge wuon mogo ni onge gima osetimo kuom higni mosebedo kanyo go. To onge. To kod wan ong'e ni onge. To rit tarik 10 dwe mar 8 wadhi dhi ombulu. Wadhi neno ni nitie. Mano. Erokamano jaduong' Ondere. Nyisa kandi mana weche mag somo bende neno kosetimo kandi gik mabende osegero kacha. Secondary school wacho ni osegero kacha molo moinga Paga Beach, wan kacha gi Kolwa Central mosekete school, Kajulu Bukna, Nyando Gotongo, Manyata Bi osegero kacha gorofa, Nyalonya wan godo kacha, Dago bende wan godo kandi. Kwa dhi mbele nyisa ni to un kaka office no mar Kisumu East kata office mar mabende koro konyo Honorable Shakil Shabir tijni. Agenda mage mabende seche moro ne un godo ne japiny mabende koro ne gima noketo wetelo lek marun mano dwaro kelo ne jo Kisumu East. Wan gi gik mang'eny achiel kuom gen loko ngima mag jowa. Chandruok maduong' ma wan go gi CDF imiyo wa 192 million sani kaka Kisumu East. But oketi kaka utiyo kode. So okija baro kode me dhi kode kama upore kama oketini. Koketni administration en 20% mitiyo ga administration. Konyisi ni basari en 40% de mitiyo ga basari. Konyisi ni project wanyalo wadonga in most cases wadonga give like 50% mare ginene mag pesa no indo. Wabedo ga gi 50 something million. Ko chomo 60. To 60 go to wan gi primary schools ma Pira Beach. To wan gi secondary schools Aparga Beach. Ko wan gi sikunde 60 gi wiye. Gi 60 million. Okay, nyal poge me ger gigo. Ma ta awinji ni samoro menda tin but gino mabende samoro no nyiso abiro ni kanyo. So ne wuoye wach mar loko. Koro kawa nekech pesa ma wan go no. Koro ne wa amua ni wadwa make sure ni nyithi Kisumu iso puonji. Mondo gibege lok ne Kisumu iso awachi ni wan achiel kuom constituencies modhira ahinya. So ne waneno ni puonjo nyithindo ne dhi loko mindset mar nyithindo to kato koro gibiro bedo jomoko minyalo gen kiny. To koro jonyuol gi joma dongo to wapango ne gi weche mag thieth mondo wamigi tich mayot. So wachulo ne gi SHA kaka sani chon wachulo NHIF, sani wachulo SHA mondo githiedhre. Mane pesa kende ma wan go mwanyalo tiyo gi Kisumu, onge pesa machielo.
mane pesa kenda nonge mana chon manyocha ne pod wan gi Jacob ng'eni ne nitie ndalo moko ma ka muoch mudhi mu support sirkal ma jodala ma gikedo go to in ikwani kaka ndhoga koro ok inyal hedhori dhi mondo ikwa mondo ibigo ka to irito ka koro gidonjo kaka jage donjone koro mabwa nyalo lidho mwakwa omiyo sani koro waneno ka ndachwa ma chigara buor nyaka kowuok kawas kochomo chigara buor koro ne godwa go lam koro wamor gi mano nyocha ok wanyal kibos becho timo not kibos mamboleo macha be timore so mago gin development mwayudo erokamano piny mana maber kabisa nokidwoka maber waduoke kama ndie iga ka iga samoro ubedoga gi plan ni magi ma wadwa watim kata koteru e tamne to magi ma mabende wanyiso japiny nitiere gino mabende samoro nyiso japiny sama bende koro wa campaign nikech wuotho do to do kendo ugo mbaka gi japiny ka ginyiso ni wan magi ma mwadwaro koro nyisa ni to hia plan maru kata ne jo Kisumu East na chalo nade ni magi nikech wacho nudwa ting'o ngima kata bero ngima jo Kisumu East e yo machalo nade nyalo nyiso sector mar somo thieth ngodo kama ndeni kama mana beach kende ma lake mane unugodo kodgi ki mia segmentation kamano lake mane wan go mane mheshimiwa no kete andike kano odwani mondo otim gigi achiel so no pango maber no dhi ng'awo ngima mar somo malo mana Kisumu East yes no chiko be ni sikunde wagi odwa keto gi e level ma owinjore mondo gibedie kiweyo moko mane muono go wuoyo ka nikech mano kende ma nyatimo gi CDF ok nyatimo gi machielo apart from that koro kendo gi ngima ma gi chudo ma koro wachudo ne gi jige ma gibesa kendo wayo odwa no tem no chako gi joma ng'ol ma onge nyalo ne wasechudo ne gi Kisumu East te wachako wakao single mothers mago bende sakil no chudo ne gitemna kaka no singo no wacho no biro tiyo nyaka gi pesa ne emo mineno gimoro miluongo ne mogo makoro jomoko bo lit ne jomoko be ohere ne moke ne okonyo godo dala ka dala mondo mi ka chandruok nitie tembe ufile kaka nyathi dala mobo biro ge mare apart from that waonge gi pesa machielo ma nyatimo go gimachielo koro kenya chiko gimo kenya timo en kama sebeti awinji maber kabisa police achiel kata lek mokwongo mane bende mheshimiwa ne dwa kilo ne kacha jopiny ne education ma iwacho nusegero kacha skunde yes sector mar thieth kata usechwidhe nade sector mar thieth sani bunge ok tim to kane pod en e lwetwa to wagero chiga mwakete kama entieno chiga dispensary kane pod en e lwetwa wagero Kajulu geta mochopo kama ochope no mano ne pod wantie tiende ne ochopo kama ber geta ber sub district mano hospital maber my ward nitie maji ninde wachako wagero gine hospital moro Manyata kae bende wagero hospital koro kane osegole lwetwa to koro waweyo so mago gik mwasegero manitie nikech mheshimiwa Shakil Saber makoro health sector ka koro wene national government koro health sector obedo devolved obiro e county koro onge korwa kocha kane nitie to wagero mago yes wadhie weche mag infrastructure kata mana network mag road nderni mabende koro loso ne japiny kanu donje telo inyalo nyiso no yudo nderni kane chalo kama to nwaloso achiel ariyo adek kata masar moro bende e higni me ichako ne usebede mang'eny gi inyalo nyiso ja Kisumu East magi ma mwasetimo higni mang'eny go nitie ndara miluongo ne Geta Kaseta ei Kajulu chon jonyabondo ma nyabondo ne ok dhi kata gi ndikni gi malo ne gikano ndiga kamoro ne Kangudha e nyawan kanyo iwendi ga kanyo tidhi nyabondo kimondo tikanye bicha kikawe diga kidhiku tiwuotho nyaka wangi chop kaseta en wuoth manyalo kawi 1.5 hours nikech en got to mheshimiwa kodonji tich kane pod ndara ne lwete mane gima nokwongo timo uko no singe ne dhi time to uko tho moko time ndalo mane pod oriwore moriwo Kisumu East Kisumu ne pod en nyaka central ne nie e lwet bunge achiel central gine west to gi east ne en constituency achiel so kane uko tie uko no singo ni biro gero nwandara no hawi maracho uko tho koko gere onyango wuon mogo kodonji tich mane gima no chako go
sama wuok kodi ni kata sani kwa wuoka iriemba riemba mitoka midhi Nyabondo kal midhi Eldoret mano ndara monyango emogero Gita kaseta yes en Nyabondo mane momiyo kidhi kata kuno ni pengo nyango okinya yudo mbulu kuno nikech omiyo Nyabondo koro dhige mitoke nyaka dhot Nyabondo dhiga piko ne nyaka dhot tinde kano ndiga kangudha kata kano mitoka kangudha urumo mano gimoro achiel monyango wuon moko timo ndara machielo madine wano ger to golwa oko ka koro okonyal timo en chigre bur golwa oko mane koro no kwanya timo kech waonge gi pesa so mbunge osebedo kaluwo wachno ahinya manyo jakayande wadhi State House limbe mane wadhi godo gi jo Kisumu County to president nochung moluonge president luonge ne Msungu huyu Msungu amesumbua mimi sana kwa hii barabara ya Chigara Bur sasa hii language ni tumetenga pesa sasa nicho wacho ni tumetenga pesa na Chigara Bur inaenda kuwa tamaked Onyango nigi barupe marom kama mano osebedo koluwo joma moko paro ni noluwo and bero Onyango ni kotimo gige to timo gandike so nondiko barupe kote wan go kendo wanyalo nyiso ng'at joma moko be winjo ka wachne gine magiloso but wan wang'eno Onyango osebedo kaluwo gino all along sama nowacho ni Msungu nasumbuano joma dongo joma leaders ma Kisumu te nene kanyo dak no siem gie to no siem na wuon mago nikech osechando president penjo machelo mano bang' higni go te mamokalo terms ang'wen gita kaseta ne museloso kato ndachu mar ariyo koro en mar Kibosoro mabende koro thekoni exactly mano emwanyalo timo onge machielo nderi mamoko ni lwet county te to sami nyalo wacho ni emonyalo timo but king'iyo kuonde moko no ka nderi ni at least oselos maber kabisa kech gini bende chando jo ni ang'o momiyo Kisumu East koso nitiere kaka sirikal okosebedo kudu maber kapar ni Kisumu East en mana jowa mago siasa manono nyocha ni dhi dala gi Mbadi okinyal compare dala gi Mbadi gi Kisumu East nderni nitie maricho ma ok kadre koro ka jowa gi dwel mane Kisumu East to macho dala gi Mbadi mos bethiro jakombe ne marodiam kendo setiyo nyaka nene nyaka sani pod otiyo ndara tine ka manyo donje UDA ni kor kelo so nderni so onge ng'ama nyalo wacho nwa ni gin apart from nderni ma Kisumu town ma kawae council to ne wayudo pesa mar gine ne Kenya urban projects mane wadwa timo godo upgrades mar gine ne kuonde mojwang'ore kaka Obunga Nyalend and the rest mane kuonde mane watenge no miwa pesa mowuok oko ma waloso go nderni go other constituencies onge ng'ato mondo wachi magi wacho giwuoye ga siasa but we mono tarika par me wacho ni chutundi bibra bor wabro chako siasa dirika ero kamano wadhi ane koro e sector mar bende koro kata mana youth empowerment gi kaka bende utimo ne rowere nikech gino bende koro chando rowere ahinya en ni koso tije gi kaka bende nyalo tegi kata mana miyo ikonygi e kaka ginyalo yudo kaka bende gitimore e youth to osekonyo nade kata osekwang' kodgi e yo machalo nade ero kamano wasetimo mawanyalo ne youths wasetrain yudhe moloyo 2,500 e tich mar driving wasetero ji 35 e plant operation Kisii ka Kibit train gi magido certificate magiduogo moko kuom ji 35 go ji 18 oseyudo tije mago mane watero Kisii kuom ji mamoko mane watero 2,000 gi wiege mang'eny kabisa koro timo matatu moko bende ondiki kagi kacha and ang'e man nitie Nakuru mantie Naivasha nyaka mantie e towns mamoko nyaka dala waka gintie gimor gi gima ne otimnegi and mano be reduce tho mane nitie ndara kama ne ji riemba bal ma ng'ato okong'e kata ka onego riembe ndara koro tero gi kos nomiyo ging'e ka ginyalo bet ndara and jomoyudo kibarua be oyudo yudhe ma dok korka mine bende wa train nyimine moko kuom gene watero artisan courses moko mandalo gi chiek dweche 6 gene gieki ne watero gi kage kacha madwa dhi e suko ne watero madwa dhi timo carpentry ne watero moko ne plumbers moko ne jowang' chumbe kendo gitiyo nyaka samo wuego ne mano youth and mane gima ne wanyalo timo maber nikech ibing'e maber ni kama inyalo yudi mar tich onge but never fail
ni mondo wapuonj gi mako rech mondo gimak rech kendgi giwegi. Koro ka ng'ato osea training kata odhi oling dala, ok owuok mondo otokre oko e tich molonye ni. Koro ing'eni kaka inyalo time onge. But mano wasetimo ne yudhe kendo yudhe madala wa ong'eyo. Oilni kata ne mon mabende koro timo ohala. Erokamano. Wantie gi gimoro miluongo ni Sasa. Sasa no en Shakil Shabir Foundation. En gi pesa ne moro kanyo momiyo mine madwaro loko. Mano Sasa. Wan kod pesa moro kanyo miluongo ni Uwezo. Uwezo grube apply. Ibiro Jakom, Jagoro gi Jakeno. Kasto unyiso gima nyiso ni un gi riwruok. Mano certificate. To gi gima nyiso ni un gi bank account. Kasto ujaso form. Kusa jaso form to wamiu kaja mapod wende wanyalo miu 50,000. Kwase miu 50,000 to wamiu grace period moro kanyo dweche auchiel muloka loka onge gi muduoko kata ndururu. Bas tok mano gine utieko go higni adi? 2. Tok mano koro uchako duoko matin nyaka pesa norum. Kuduoko te to uchako apply. Koro wachako miu from 150 to 250. Mano wamiyo girube mantie e Kisumu East. Kendo ging'eyo. Erokamano, yiena monda aduki chien kacha mana matin to ka bende wadhi mbele kacha. Iwacho ni gino mokwongo mabende Honorable Shakil Shabir kata mana ofisi ne ntiere godo nen mar neno ni somo oketo kama ber kabisa. Yes. Nyisa ni performance mabende koro mag Kisumu East chalo nade nikech bende ywak nitiere ni skunde ok perform maber. Erokamano. Ng'ama kia ema nyalo wacho mano. Kidwaro ng'eyo nyithindo modhi e national schools motimo page kako sani wawacho ni grade 10. Manyocha temo manyocha wuok from class to the join form 1. E Kisumu East e mayomboga e county mar Kisumu ni. To gidhi e skunde maoko. Then dong ka jomo yudo 200, 150 ang'o maonge kuma inyalo luonge oko maber. Nyithindo ge ma somo thothgi nitie Kisumu East ka. To mane moncho miyo ne waseyudo ma wawinjore mheshimiwa okelo wach moro ni Achievers Academy. Odwaro na nyithindo ma bet kiriek. Watero gi wariwo gi ga. Wamiyo tudore gi jopuonje. Kasto jopuonje kelo ma bet kiriek Angira kelo ma Kasagam kelo ma Ida Odinga kelo ma Ida Odinga be ngeni mheshimiwa mano chako gero. Ng'ane kel kata ichoko nyithindo mariego te to watero gi kamoro achiel ma jopuonje moamua. Ginyalo amua Kasagam kata kama gine magiwacho. Wasebedo kwa miyo gi pesa moingo million. Training ka training. Gikawo about 1 week. To jopuonj go bende yierore mabere subject ne gi subject mondo nyithindwa gi osudi. And mano nyomiyo waneno lokruok nyoro Kasagam nyogolo nyithindo 50 tere university. Obuolo nyogolo nyithindo 15 otere university. Okok nyogolo nyithindo 13 otere university. Ang'o ma ji dwaro? From nono to nyithindwa gi thoth gi ng'eno yudo mana 200, 150, less than 100. So king'iyo gima ji wacho no, ok giwacho adier mantie ground. Nyithi Kisumu East riek kendo ginoko. Nitie mosedhi nyaka kata stare miluongo Alliance kata kune gisomo kuno giriek. But lot modong ni ema koro waloko pache ne. En koro kendo sani waseloko ne waseyudo ne rieko mwadhi sudego mobed maber moloyo. Iwacho kacha ni ukawo yudhe mag Kisumu East kendo utero gi training. Yes. Oko within Kisumu East. No, training mawatero mwasedhi mabor en Kisii. Nikech Kisii gi Naivasha kende ma puonjo plant operation. To driving gi courses mamoko ge magitwa tima within ka. Wan gi AA, wan gi Chapin, wan gi Eton Green mago joma puonjo driving. And then wan gi jok makoro sikunde mamoko ge institutions mamoko ma puonjo timo artisan courses mag suko ang'o kapent mago to watimo within. Ma Kisumu East onge ni college mora ma unyalo tere nyithindo kata paro mabende ungodo. Akado nitie. Chiga nitie. Mamboleo kacha nitie. Obuolo nitie. Kianja nitie. Kendo watero pesa nyocha ni watero more than 10 million e sikunde wago. Mondo nyithindwa usom. Obuolo ne watero roughly 500. Kianja be kamano.
Mawacho ni mambo leo ni en gine moro mar church, en college moro mar church. Ati gipuonjo gin gima sinde kanyo madongo kendo mabecho kabisa. Kanyo ne watere more than 3 million. Ma nyithindwa otimo training mopogore opogore, gin nyaka tedo ging'eyo. Akado bende wasetere pesa. Chega mawacho ni en mar Catholic. Kata samwa wuoyo kodi ni nitie forms manje wasai nono mang'eny. Wadhi miyo gi more than 10 million kendo sani. Mago ei Kisumu East. Erokamano maduong' ahinya kapok amiyo janeno mara mondo miyo chiw kacha pache ado mondo miyo chak inyisa ni to en chenro mag bende samoro bende oseketo neno ni arita kwe mar Kisumu East ni kama kare. Erokamano. Arita kwe to wachake mwesimo chake mabor wachake gi supply mar stima. Wasepogo stima mondo lero bedi Kisumu East. Kuonde mwadongo gin kaka Kolwa East wan gi moro ni Kadwar. Kadwar kanyo nitie yo Rweya. Wuok tich. Waseyudo material kanyo moingo milion 10. Mwadhi pogo godo mier makanyo go te stima. Mano Rweya. Got Nyabondo nitie kama ncha pok watunde. Kendo nitie Kolwa Central bende nitie Tarabahati. Kanyo bende wan gi program wadhi tero makone monyo se pim te makoro warito mana process mar kelo gik moko mondo tim gigo. Mana achiel. To koro ne waduogo wang'e wach moro mar ginene mondo wabed gi polisi machiegni maka nitie weche mag maundu makoro nyedwa bet mang'eny ne. To wayudo kaka polisi go nyalo konyonwa jowa mondo kik jowa beda ni onge kama ginyalo report ka wacho jukogi. Mane momi wasegero police stations kuonde mwasegero. For joma ywak be ywak, to joma mor, majority to mor. Nikech watimo gi ka majority mokwayo. Wadwaro police ka, wadwaro police ka, wadwaro police ka. Kodi yango kwa tamre timo dwach jowa, nikech ji ariyo adek moko madwaro kom. Ni pingo ni wakelo police ni biro mako ji. Inyalo maki kionge makosa. Police ok janeko. Ubiro maki amaka. Kako link kama ng'ich maber, police biro mako wakae. Totero wa sel. Nango. So waseng'eyo ni maundu ng'eny Kisumu East. To mane momiyo ne wasewinjore kwa timo public participation to wayudo ni wager. Momiyo wagero chiga, mane momiyo wagero kachifo nonga kacha, mane momiyo wagero gita, mane momiyo wagero moro buolo, mane momiyo wagero moro iluongo nango ragumo. Pod wanyalo medo ka jopiny okwayowa. So jok mago koko to gagoya, but ka jopiny okwayowa ne gidwaro police station ka kiny. Ugo gero kata 20. Wanyalo gero kata 30. To ng'e dwaro mar jopiny. Nikech jopiny gi ema osebedo ka miyo watijni. So dwachgi wadhi timo. So jomago koko gi ma ok dwar police ni. Wachich kodgi. Gimomiyo kidwar police nang. Wachich kodgi. So mano ok bichungo wa gero police ka jopiny dwaro. Kata ka kinjo moko wuok Rweya ni karach wadwaro police. Wadhi gero. Nikech umiwa teko mar gero kendo pesa nitie mar gero mano. Erokamano kuom gajwang' kuom kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wan kende kaachiel kod migosi George Ondere mabende en kacha chairman mar CDF mar Kisumu County kendo en kandi yenye kuom gajwang' low mheshimiwa Shakil Shabir kendo nyiso ni to ang'o mosebedo katimore nikech ywak osebedo mang'eny. Kapok wadhi e break kata mana yu matin e weche mag ohala yiena mondo som jogo mabende koro osedonjo kende ka waduogo e telo mar ariyo kuom gajwang' pono ni kacha gigi no bende igombo penjo jatelo wan kod kandie oyie ndiko pachi ka waduge telo mar ariyo koro en Duond Onagi tende ni koro nyalo oro ote kacha to wasomo nonde to ndera duoko kacha en koro enena somo giduoko penjo giduoko Ondere in ready Antama in tayari sawa kabisa yeah, sawa ili duoko ndio ninaga jimasomo ngani gini manka jogi segombi ante give so wan ka gilongo ni noma sina wacho ni Chuny Onagi TV ya erokamano Okinyo Chogo watching live kantie Kiboza Chachilo Duor watching live on air from Game Aluor erokamano Titus Nyanguti wacho ni Chuny Onagi TV timo tich maber Musnaja komwe Mheshimiwa George Ondere apuoyo tij Onyango wuon mogo ka Kolwa Central on Shakil tiyo maber wapuoyo matek tich nyaka tire mano
Imiye gimo matin. Ami yango, anonge ngama miyo gimo. Jogo wacho gik mantie. Wan gi Michael Ochola, Jojo Ondere ema duoko Kisumu East chien, Shakil Shabir dhi dala gokinyi. Mano me pache. Adhi mbele. Margaret Owino, mano cha mwenyewe Kisumu East mbele pamoja. Mano. Koro kete mana kanyo koro mga juongo wadhi break matin kang waduogo to koro wan pod wan kande kachiel kod Mheshimiwa Jojo Ondere ema bende wadhi go godo mbaka kande kane telo mar ariyo bende odhi nyiswa ni to bende Honorable Shakil Shabir bende odhi mbele koso odhi chorore kacha koso wan kanye ne koro mga juang wan gi ilongo ni Arielo Osies Wanyamasaria watching from Nyamasaria Giro Nyango won mogo Pengotek Pitali Sodeo, Georgia Yugi, Mbuta, Biro Kao Kisumu East. Agolek magodi chieng obrach. Agolek magodi chieng. Ada kora mga juang wadhi yue matin bang madaka reo kang wadugo to kendo wadhi chako kata Kisumu pacho miyo gwela nya wadwa pondi mabor wan kende kachel kod office mar Kisumu East. Wan gi George Ondere wadugo bang sama chuo. Ane won nyithindo motho ang'wen gi achung' kae gelet kabisa kana yudo ka nyithindo otho e pi ka yudo simu kogochna kana wuok matin ta yudo ka nyithindo otho e pi ma biro ma confirm ni nyithindo otho e pi adier moko nya gologi nyithindo ang'wen te magologi oko. Awinjo malit kabisa chunya. Akwayo osiepena te ng'ata ma dedonje gini konywa. Wakwayo kony wan gi achiel ariyo adek moko monego beni watimo to wan piny kabisa. Kora kwayo piny mangima kochakore president ochung'e kodwa mondo waik nyithindwa ma wan godo gi osiepe weche miwa te mantiere konywa uru chung'uru kodwa mondo aik nyithinda gi. An gi til e wayaw til moro paro ni sister nantiere machiegni manyalo somo nwa til no ma sister na Ani luonga ni Vivian Achieng' Odhiambo. Till number in 8440974. Awito nyathi achiel maja grade 7. Koro an awuok ka sa 10:30 kadhi e tich. Kachopo e tich tigochona ni nyithindo oyude pi kotho. Nok ang'eyo ni ginyalo tho. Madi nang'e ni ginyalo tho dok kawuok. Koro akwayo mana sirikal gimoro amora manyalo konyowa godo. Awito nyithindo 3. Wuok ka sa 6 kadhi e tich. Kawe nyithindo gi ka. Karomo sa 11 adhi 12. Awinjo kigocho ne babagi. Ni reti nyithindo moko yude kware ka. Koro an harakati mawinjo koka babagi wuoyo no e kaka amba wuok aluwogi. Koro akwayo sirikal mondo donjnwa e yo maram gi. Nyithindwa tho e maram ka. Jok makunyo maram to boko dak kata mana ka. To wan joma odak around emwa hinyore. Mana kamano nyakoro mga juanga kotholo makende magonero kamano madonga ahinya kuom medo kete Chuny Onagi TV Adundo Jaluo mapota e chenro enan Steve James nyakwanyoronyo wanto kawuono thonwach mabende wagomba kakani koro mga juang to en dongruok mane mabende koro Kisumu East osegoya kang nyaka gisani pinjo osebedo mang'eny oganda osebedo kawuoyo nitie joma bende puoyo to nitie joma bende koro wacho achiel ariyo adek mamo wan kande kachiel kod office no mar Kisumu East kotane kachiel kod George Ondere mabendo wan godo kandie yina monda kora kauthul makende mondo miyo asoma ne ote mag jowa mabendo sidonjo kandie wan kagi ilongo ni Muok Nyabinda wachene Hosea Job to utero kanye Hosea Job to utero kanye Hosea Job mane gimo penjo kacha kato Pitali Sodeo wachene Shabir dhidala 20 years is enough wacho kamano kaito wan gi Chachilo Duor wachone watching live on air from Game Luor watching live kanti Kiboz kaito wan gi Jejadoro ben wachone mukete chenro kandie chenro mit maratari Shaila wachone Musna chairman erokomano kaito wan kagi chakadene kawanene to members wachona de kandi nyokoro mgejuangs en koro sama bende koro nyalo miyo kaja pachi ni to
iwacho nango kachin kuranga jwang podwan kandegi Arielo OCS wa Nyamasaria watching from Nyamasaria giro nyango won mogo ni po pingo te kero kamano podwan mbele kachin kuranga jwang ko kamano to apandi winjo kacha kabende oganda wuoyo kacha maber kabisa ango megwacho ni onyango won mogo didala no engeni okinyal koso wapinzani Steve kate odi okinyal koso mpinja ndalo moko na chung kansela na chung gotigo mar kanu to wuoda maduong obira ira kase wuoyo gi ji ma ji odhi ma gonyogi to kani baba anti ngene kata bed maduong to biro chung gi LDP ndalo no ne LDP korange na mo position ne yoda lekati mano gima chunyi ohero so okinyal tame koro jowa mamoko go be wacha wadhi dala okrach mane momiyo idwaro ni jowa ombulu mondo oneni to jadi madwano dhi dala ji adimba dwani mondo odong but gima ng'eyo kalure gik mwasetimo to kaka piny chal mai tarik 10 dwe maboro onyango docufis jogo mondo ikre ne ng'wech maber Antire bende jok mabende wan godo kande wacho ni nyango won mogo sebedo ka ok ter Kisumu East maber mano meme na nyisi mondo chaka ne gik mabende osetimo mabende leron wakandi maber kabisa ayuak bende nitiere ni kata jo Kisumu East moko bende pok keto tije machalo kaka mag police o kang'eyo gimomiyo giwacho kamano but an gima ng'eyo ni police apply to nitie jomoko mosebiro ofis kanyo ka be antie ka giwacho ne mheshimiwa gima na asewinjo ka mheshimiwa wacho ni dhi apply kise apply ti dhi kachacha kama idhi kawe ji pap kise ringo mineno ka iringo maber to gigi ripodi maber kor ki wacho nitie ng'ato madino ni kamoro mondo kora donje nikech ok nyal kawe lum ni dhi but nyaka kale process no indo mana asewinjo ko wacho ni ji so kang'ene gidwa ni nyango tim nango mane ok ang'eyo but gima ng'eyo ni ok wakaw ji kaka CDF ok wandik polise kata ma joma ndika gi ok wandiki imiyo waji gi sirkal mabiro timo intern wabet kodgi ka ndalo gi rumo to gidhi kendo chake medwa machielo kech pesa michulo ji kanyo mang'eny onge so mane jok mwatiyo godo koro intern moro maber ka dipono ido ka ndalo moro kata ng'at manie tiyo koro onge oro chako yudo girina pasture kama chielo koro jalo nyalo donjo kanyo wan gi ji matin around 20 something wan ka go tale press wacho ni Shakil dhi dala maler kendo wang' ni oken tuk nyithindo Otela ng'iyo go mano siepna ang'eyo nondiko ne wuodo siepna ma bende dwaro chung' mbunge so en nyako wach mano koko wacho mano to dhi yuto nade Otela nyaka wacho tamano ang'eyo maber en nyathi matin mosiepna but ok onya konya duwi ka chopo sa mar siasa ok odhi konye ok odhi konye ineno kok odhi yude ok onyal yude nang'o e siasa mwadhigo mai migo mbulu dwe mara borone ma wadhi chamo to kuom jogo mochung' ineno ka jal mane mabende koro miyo kiondko masamoru luro matin sama wawuoyo go ni onge dhano moro man Kisumu East mwanyalo wacho kaka gisewuok ni Ondere to wang'iyo kodgi giwuok ga sani gin more than 20 ma bende ok wuog kata mo ni dhi sikuli neno nyithindo moko ma katingo badgi to odwa no ting mabor bo ng'onyo onge gadier e group ma wan gogo onge en ng'a wang'egi ka ji ma pachgi lew ka mwamo gini ndo osetemo mobolo piny Onyango loge notemo bolo piny gol songo consultant maduong' obolo piny ogendo gedo biro obolo piny kendo koro duogo ere ng'ama nyalo buogowa gibi giwacho ni sani ok gidwa mogo mogo to kata mana kiny ngeso ne wasetero mokaw kendo kiny nocham kiny moko bo cham sani mogo kwanya weyo nikech mana signature wa mogo kwanya weyo wan gi Margaret Owino wacho ni Mikalo chola e yo mane ma pano odwoko ng'ato ka ndie nyokoro mgo jwang' odwoko ng'ato ka ndie udhi sani udhi chungi gi otiko mane wan independent kendo mane mwadhigo ok wadhi chandore gi party moro amora wadhi adhi ir japiny miwacho ni pok wakonyono ene mwadhi ire
koro dwoko dhi wuok kanyo irita Steve wan kodi ka Nyasaye mwala Sani ODM wacho ni koro mondo koro gitim zoning koro gidwa mondo ka ODM te. Ok wan welo gi weche mag ODM go. Ok wan welo. Mano gi wacho. Ne wachore ni Babat ne konyo wuon mogo kelengling lakini koro sani onge. Sani koro dong gi japiny. Koro ka onge gima gidhi timo ni chuth sani. Babat nyocho siepwa. Mano tadier. To japiny ema chame ombulu. Baba ero wuon mogo onge wach gi wuon mogo. Japiny tema mi ombulu. To japiny ne mwado kire. Ok wadhi thagore ni wadhi e party moro maduong' ni mondo dhi onge gima wadhi japiny direct. Kendo ok wabidhi kata wach moro ni kia ni nomination. Donge ne kwale ngalingara sani gigo koko to tiyo. We mondo landi yiero. Mondo nyango wuon mogo gi timne owuogi. Un pok ochako? Bod wa campaign to pod wani office matiyo. To ng'ama campaign go onge? En nga. Kaka no ka ji nigi wafuasi malo kanyo mang'eny kabisa ok uluor. Steve. Kata mana sani mwawuok kodi te idwa ringo kichomo kata ringo kendi. Ingeni ng'eyo ni ringo matek kata ringo magini onge. Yonge competitor. Ok inya ng'eyo sipiti but ka ng'ato nitie mbele ka mayombi imedo. So gima timore kata cha ni jogo ringa kendgi wano. Chieng' ma wana wuogi to na nyisi ni Steve kiny mawuok kiny. Ipanda ere kaka bende samoro campaign ang'o momiyo umako chuny ji sana mabende koro momiyo johero momiyo komno kuyae wakwal ni gimoro ka wadonji office to wadonji office ka Gor Sungu emane wagolo Gor Sungu emane MP Gor Sungu ne wayudo kong'awo siasa ewi yien malo koro loch ne onge piny ka an japiny ne ok ne ka gimo on piny ka to kwa biro gi wuon mogo to waolo loch ka ma wabiro yiri direct kin gi wach to wadonjo yiri mama moti ka tuo to wadonje ode to wabet kode ka ne otanda ne ma wabete te otanda no bet no timango otanda ne ma wabete wate wago kode mbaka wuon mogo ne ka an ka wawuotho ga tim maduong' ahinya jomoko be ne oko ka ng'ano wa ka kin kata mana sano to be kato ido winjo ni rali moni kucho ni dwa golo ng'ama nyo budho ge ode kama be nyokelo mubunge obiro lemo mama muti e ode kigo mbaka modonjo ka chiena gi budho kech mama ol onindo ka chiena wago mbaka kode watieko kode to gima Nyasaye omiyo watwa miye mok wacha be okwawe to kendo walime okwawe ni okwalime shawa sechulo ne othiedhore limbe be waleme moko cha be watero gima chielo monyalo nango be watero giko higa watero ne gimodhi ongede gik mopogore magi chamo godo Christmas higa ka higa ok tony manyocha nyango koro chako tuone manyocha ne gino wabago break nikech ng'ato tuo onge gima koro nyalo timo but nikech osechango sani wadwa chako timo mago ka kindo wadhi limo mine gi ot koro yin kidhi go rally obuolo de gagoya wan e ot mar wuon ombulu uno kugo rally wago ne ng'a wadhi ir japiny koro kwa bire gweng' ni to ji obiro jogo mabiro wuoyo kata wakanyo to wadhi kama chi ndi adhi rally dikele thumbe madongo dhi luong ji mo asoba gi kune kele rally wan wadwa deal gi ja Kisumu East an kagi Arielo OCS Wanyamasare wacho ni gini Shakil dhi chamo kapok Mwanda olayo bago yo wi mongeyo nyango gweno an gi Otale Press wacho ni apenjuru Ondere ong'is jo Kisumu East gik ma Shakil osetimo from 2007 nyaka kawuono Kisumu East onge ndara maogo lam waonge gi KMTC TTI TVET skunde wa ma Kisumu East onge kata buses penje uru kendo ni osiem noa kata kuma Shakil otime women empowerment e Kisumu East ka ase wacho skunde mwagero women empowerment ase wacho mare uwezo wango kendo en ga pesa mang'eny kendo kata mana samo wuogo kudni nitie joma nyocho oseyude nyocha manyocha wagolo oko milion 6 odhi mano wuotho e Kisumu East ka Otale biro wacho anything kich Otale kedo kacha we Otale wuo wakinya tamo Otale wuoyo wacho ni on Seth Kanga wang' ne kau Kisumu East Kanga okapar ni nyalo yude ng'at machielo biro yude to Kanga to be oksani 2027 ok nyalo yude Kanga en osiepna
wuon gi nosiepna moloyo. Daher mondo oyud gimoro but ok odhi yude kokalo kuom wuon moko. Ok onyal tundo kanyo. Ang'e gigi te, ang'e wait magi gigi te. Amba ja siasa. Kanga onge mbi monyalo yombo go wuon moko. Enda wacho ni Steve. Donge wewe ka gidhuluo kaka no be winjo, tale no be winjo. Tale be winjo. Nosiepna, but obro dhi dala, onyal mana kwayo no tigi pesa sparingly. Kech tok siasa ka kata dhako nyalo weyi. Ka koro gik manyo chamo kuru onge pesa rumo iduogi bet ka ing'eni koro town kocha be koro ko be dhi kech pesa rumo to yombi and then akia advisors ke do chamo market milimani mondi kata uriti 2032 kwa bibiro nyango wadhi ywe go dala koro bi okawa kawa ibidhi udhi ywe go dala wadhi ywe dala ionge gimedwaro in adwara ng'o asetiyo se yiera asetiyo kanga mapoko yia se chamo muma kanga mapoko yiera nyalo go koko ni dwaro gimoro. Wadhi ywe dala kanga to bro for advice koro itemo wacho ni oweni wawe mandie 2027 cham obiabia odhi dong obiabia kiko we obi to kede gin ji mang'eny there over 20 some we could ni nitie moko mapur kuotho gi chien moko be ok bitokore oko but ang'e ni candidate to kede duwi awene gi chir mang'eny awinji mano ok nyal mono wanindo to ng'ama bende koro samoro bende koro miyo mono temo mono unindo kandi Kisumu East ka ng'ama bugo erego ini sewinjo ng'ato mowuoyo ka ng'ato wuode penjo wach nane ng'ane be biro ang'eyo ni gin ji malaro pirari ang'eyo gi te moko waka jundwa ka moko wakune moko wakune gino mabende giwacho ni ani sani koro gidwa mondo wuodgi mabende koro telnegi ok gidwa muhindi mano to konego giwachi and wang'eyo gino be kech mano koro en bitterness moro iluongo ni muhindi to bama be isewinjo ka giwacho mano ang'eyo mano maber kendo en na bitterness no lakini ya wuotgi go biro kawo nyango se dok dala to 2027 to pod wadok office gombolo wan waonge gi lweny wan be kata kibira kisechwa tena inyalo mana nyiera timiele ti aya wang'e wuoyo gi mine ka wang'e wuoyo gi jodongo yudhe bende wan gi ma wan go ok wan nono to onge tiende mondo watok gi watewa kete ndara wan gi sichwa ma ka romo sa chieng' wawuok Steve biro nano kin man kodika adwaro ler na gimoro ka ang'o miwacho ni un kaka office mag Kisumu East ok udwar ne mine kata jodak ma Kisumu East ber ugero mana police stations mondo mak nyithigi isewinjo gima wachore kamano gik ma jogo wachogo ok gin adier wamako nyithindgi magi Police ma Kenya nyalo gero schools ugero negi police school wasagero kendo sani wasagero wachomo godo malo sani wakoro wagero dining halls kude go wagero gine dormitories kude go wan gi plan wan mag gine ne awacha na ngota gine ne kude science whatever labs wagero kendo wadhi gero ICT hub geta maduong' makawo over 20 million kendo wachako wado gero moro Kiboska mago tedo ng'e dongruok wagero gine jopiny ero kamano sani koro wasomo pach japiny wan ka wacho wan gi ji biro dhi ir jopiny te adui nyango keto Shakil bumper to bumper wang' ni opogore kod angera yaye adui ni chal ka gimo keto bumper to bumper opek ano ka winji kata tata duwi no wacho no ingene ke sadi ele ka uji pira bichi te mio pesa to luo bangi opogore gi sambolo ma uno kuchiu pesa marango poko chao campaign kani tie pesa to wabiro chiwo okwan nono okwan maskin sani uchiwo mana mogo sani pod watiyo mokwan to wabiro chiwo nyaka kata kwa duogo en ok wanyal weye wambe wabiro tiyo gi pesa no okwan nono ng'ato kik bige gima wan nono okwan nono so kain mach bar pesa to ng'ato mondo ikre maber wan gi Ariel Osies Wanyamasare wacho ni Kisumu East sani siasa ne Shakil Kisumu East sani siasa ne Shakil oketo malo ma ng'ama inyalo yombe onge an gi Ariel e paro no nekech we mondo pimni gimoro nyithindo moko noduogo e Christmas nyithindo matiyo Nairobi ge to yudo ka wambe wasepogo moko mar chapat cha to gi gine ne gi gik mamoko gi salad koro mbaka mar siasa wuok ya wuogi
wuoyo ni mama une muketho winene dala ka nikech ubiro onyango ni mogo ni manade ngi to mama ne wang'o chapat e jikon koro mama onyiso nyathino niya watiek tedo mondo wago mpaka ka wametho mama notieko tedo mokelo chapat gi gik mane en go nyaka chak ka weni ingene wa Nairobi pok omiyo men kata nduru gisecha go siasa onyiso men gi kako nego onego Shakil yes kosa gado chach wachande gi chapat wacha morome koro ka mama onyise ni wacho ni mondo koro wachane wachucha maber ni Shakil bang ni dong to penja ni to in sami biro kaji sami yangi more ot ka ni podo ngadhi mi kako ne idhi miya mar Shakil tisechamo mane wuoda mang'eyo makonya sama in pok ioro koro wachna kanyo erokamano ka gi Titus Nyagudi wacho ni jakom kunwa puoch kod pak ne onyango wuon mogo kuom chung kod jowa man kod ng'ol PWDs okelo mor e wenge joma yande rem ramo an witness yes mana watimo Otale press ni kawacho ni ang'iso Ondere ma osiepano ok en Nyasaye. The people of Kisumu East will decide kasa oromo e debe. An mana gi chiro ni an Nyasaye an gi chiro kichalonye gini. Collins Onyuka mawuot Kibigori ndiko Ken Lock America wacho ni as the chair of CDF ask him how many tarmac roads did they do in Kisumu East? If not, then why? How many tertiary colleges? If not, then where do other constituencies get the funds? Okonge gimu we maber. Mokwongo mubuge ok ger ndara. No se gol kuomwa. Inyalo mana gero ndara kikwayo national government. But pesa ma wan go, the 192 million, okete ma kaka watiyo kode, ndara onge iye. Anyisi ni Kisumu East man gi nderni adi ariyo. Gita kaseta to gichigara bur. Mago kende nderni mane modongo te mag national mag county. So women loka no odugo som chike wadala waka mondo nge okwa ger to kiwe wach mar tertiary and the rest aseso puonjo ni gite gin bende okwa ger gi but wachulo fees ne nyithindo mane iye kanyogo gima chelo mwanyalo timo en KMTC mana wanyalo timo but mondo time nyaki bi kwa KMTC ma KMTC miye nod ni nyalo dhi mbele korka waoro barua ne board mar CDF mondo omiwa go ahead mondo wachul mondo wager mano wanyalo timo no kwadwar that way nikech nja pod wan gi gik mang'eny kabisa moremo e Kisumu East mag sikunde ge but level mwase chope korgi makoro no kwadonje gero do man the rest wadhi donje nene tidhi neno KMTC Kisumu ka jogi ok dware machiegni nikech samo gi gada wat wadhi gero moro mochwalore matin kata watere mana kolwa East yo bungu ginene kucho to wadhi tere no tubungi luongo ni nitie gweng' moro kacha ni Kasarani obino wabiro dhi tere udhi ano ka bende kor dwa kawo nyako dwa mondo we mana gini 2030 kocha mane tem wadhi we mudhi we mane tem ang'o manyien mukelo Kisumu East wadhi gero ang'o modong' KMTC gine go wadhi gero mago wadhi gero mapok ukwayo no kwase loyo mai mwadhi loyo ne mat wadhi loyo to wadhi kwayo KMTC mondo yienwa mondo wager ka giyienwa mondo wager wadhi ndiko barua ne board mondo board o approve nwa mondo wager koro wabiro ng'iyo kama wagere e Kisumu East ka ngane jogo wek ywak gimoro kamoro nigi sane o tamar ariyo ne makordwa kele KMTC mago koro wadhi timo kata watiyo kwa wadhi yweyo ba wadhi timo uramo wadhi timo nekech dhok twadok mago tale gini goto wek chani mago nyal mono watene otale mago nyal chadowa tego klokre ombulu na mine wambe wabiro wuoyo godo ka sa oromo adu nyaka ka Kisumu East come 2027 Ondere wuoyo mang'eny to Shakil keto CDF oketo chiege okay wawasom gino wacho Ondere wuoyo mang'eny to Shakil oketo chiege CDF manager yako godo Kisumu East kendo dhi chung godo Bungoma ento opamo kanyo Shakil is end term magano riambo mondo bed manager mar CDF apply parliament CDF manager chulo gi parliamentary commission wan go officers kanyo ariyo CDF man jakome eno ng'iyo pesa mar jopiny ni the 192 million no
en pesa mwang'iyo and wapogo ka gi kacha en mwanyalo gero kode kata KMTC motale ywago no to constituency office ma moneja nitie iye no en ng'ato apply board so mama no qualify for that we wach mar ni en chisa kilo kondiko chiege mama no apply to yudo tich and otiyo maber wan dikoro timo dikoro wase kekode to otiyo maber nikech en gi managerial skills mugado tale nok nyal tunde and osedhiro Kisumu kuom higni go te so ong'eyo minyalo wacho go ni ka ng'ato gero gimoro in tiyo sani Steve kibiro gero gimoro to rach kia nono tibiro wach ni wiyi ok ti maber kigero gimoro ikwelo jowa ok nyal koso moko wacho gimoro so maro tale no wek chandi tale wang'iyo go wan gi nyakwar omore kwelo wacho ni onyango pod pek rada mange jok madwaro wawinjo wa mago to ne the silent majority to ling mung'eyo gik modhe timo an gi Collins Onyuka Marud Kibigori man Loka ang'o mosemono gi kwayo other MPs like Aduma and David Ochieng of Ugenya have done the same why not them owe keto dhoge matek to okodwa timo nade to apenje questions ato kene ko penjo gik maonge mandate marwa ok wager ndara mano onge ang'eya kata Loka kuno ok wager ndara onge teko waka but ka kwayo president nyalo mi national government kaka icha wakwayo modhe miyo wa manano ok wager ndara so we kubedo gi issues kayem nono ndara ok wager dhogo ok tek beja siasa dhogo ok nyalo bedo mayom because that fund ng'ato matiyo maber ere kaka Sakil nyalo tiyo higni 20 korach kujugoni jo Kisumu isgi go fomo gi nyaneno gima hinyogi motale kende gi jaloka ne manyaneno motale nyathi methin manyone ko tiko skul bobe wachulo ne nyaka basari uchulo ne basari nitie mwaso puonjo nyaka driving wadhiane na koro wayidhane matin national government kandi ofisi maru mabe ma Kisumu East ne ndade kachiel kod bende waneno bande ka koro sane Uganda wacho ni 2 term 1 term uneno sirikand Ruto ni nade wan kaka CDF ma Kisumu East wan wonge ge problem gi Ruto nyocha wasekwayo nderni ariyogo waseyie miyowa kandara ma Kibombo leo cha dhirumo kendo ndara mo ma chigare buni birumo wan maber ahinya nikech ng'ane be osiepne kuothe ite ojenda senator bende dhiro so dhiro ma gidhiro godo no kwariwo gi gik ma mheshimiwa be noseketo barupe ge machon ge jogo ka ohero dhiro kendo modhiro mwayudo gigo wabiro gono Nyasaye ni erokamano but waonge gi funds mar gero ndara onge broad based government ni bende nitie kama okonyo we broad based government odhi mana konyo wa magi nikech ok anyal kwano gima chielo mana ndirni ge manyalo kwano to wan gi geno moro nikech waneno ka gimoro timore kata ka gitimore speed mapiny to waneno ka gimoro timore manyiso wan gigo nyaka rum and president wuono se aswa wan gigo odhi timo kanyo va this state house nicho wacho na odhi timo so wanyalo pake nikech mano and wanyalo miyo mbulu be nikech mano waonge kodege problem Kisumu County Governor ma Kisumu County Ngiranya Nyong'ono omikacha tich gi partino mar ODM to Shakil Shabino dhi kacha kachiel koda independent Uganda mathoth kana mana MCs mabende koro nie od burano gin mana kweth mag ODM gini bende samoro se chandou kata ekelo dongruok maru ne Kisumu County nikech okuna chiel penjo maber kabisa but gima miyo chuny wachako duogo nikech ne wawene kata governor ok dwar wana nikech wan independent to ka kora duoga ng'eyo nderni wakata kidhi nyakach kuma ji jogo jo MCS gi MPs go gin jo ODM kidhi kune kata ka dhi semb gi kuno ok ane ndara malich maloyo machal gi madiang' wawachi ni notimo maber so aneno ni nyocha ne waparo ni samoro bedo wa independent emomiyo ok okonywa ahinya nikech ok ang'eyo nyaka sani gima ok ang'eyo gima oseloso Kisumu East Ipanitend county ma Kisumu nitiere kako se konyo huko se unono ka thiruoke mang'eny ato kane ok awacho kod dholuo ka nitie gimoro okine tiende ni okine gima okane gimoro minyalo CM macho tim nu kama apart from sani
nya neno kosako loso access roads imana nyalo wacho notimo no maber sani samo wuone aneno access roads mana nyalo wacho notimo maber but chon kacha to nyocho kada kech mago gik mocho ni gobeno setimo chon maiso ni party ni bendo odwa hinyo matin ata nya wacho jage chir nikech party to nyalo bedo gi wechege nyalo bedo gi wechege so kada jok ma wacho ni kiasa kel de dala kio jaindi kiango ginyiswa lokruok mantie constituencies mamoko ma ODM no otele momiyo koro gin go to wan waonge go mano be anyalo penjo with a lot of confidence nikech wawuothe gwengege na isechako ni mar mbadi na dhi inyalo we mitoka kamoro mondo iwuoth gi tiendi en mbojni ma rita wachni bade to ja compati akelo ni mbari ok adwar keto ni jok mamoko kata kinye mwadog kiny onge so aparo ne gi chama na sakil ne kech koro en mwindi mo mi winjo kiane nyako doge kia Pakistan kia ngoa but jo Kisumu isa moro chiemo pori nyalo ywak mana nyalo wacho with a lot of confidence nikech sakil no ka ng'ato nigi chandruok ma momake dende obed mama muti obed ng'ama nare obed ng'ama sakil chalo mana madwa ywak kendo no konyalo we tije mondo dhi okony jalo mama no tin kuom jowa mang'eny ok timano odich andok giduo kata dala mondo negi sakil neno wik achiel diriyo onge appointment mande saa 4 donjo office nyaka wang saa 11 odhiambo ng'ato bira motiek go madhi Friday saa 4 donjo nyaka wang saa 11 odhiambo jogo nene madogi pile week a week twice a week okokosi mana ka diponi tie gimoro modiye kata kodhi oko e weche mag bunge go kata kotuo kende modongo twice a week onyango wuoyo gi joge so we jomo wuoyo go wuo warit ombulu ma 2027 erokamano ne josiasa mabende koro chung kande gi ntiere bende jogo mabende koro sechung madwaro koro kacha kom mar governor kachel kod kombe mamoko ada pinje mane seat mar governor ne jogo mochung uneno ka ere ng'ama bende uneno kudhi tiyo godo campaign ma 2027 wacho mano nyalo bedo matek nikech inyalo yiero ng'ati to tiko dhi titame tiko madala waka inyalo tamie kati yombo jawagi nyamia mene babich to we namba 1 they have their own reasons gi yoregi so inyalo bedo namba 1 inyalo hera kaka an sama nyalo wacho ni daher ni ng'ane obed gavana kato tiko kodhi yudo so mano dhi luwore gi to indi ngombe ni ng'ama mondo yudi ng'ama mondo kautelo no in kaka Ondere idwa keta mbero wacho ma ang'iyo kaka gidhi achiel kuomgi wanyalo tiyogo kaka ng'a wan gi senator Jienda wan gi Oromo wache Mike anyalo jo ariyogo ng'at achiel kokawo loch padala waka wanyalo dhi maber ang'o me ji ariyo gi gisechako wacho gik ma giparo ni ginyalo timo yes nitie gima ber ma gisekelo no Kisumu koro ok ni ber ma diyang gikel sani to gionge office ing'eni onge senator ok nyal gero MP moron onge gima no nyage ne Kisumu county apart from campaign ma gitimo gi gik ma gitimo matin mago ok wakwan ka gerruok but wang'eyo gima giwacho to gi chuny ma gin godo ko tiende ni koro Kisumu isunu kuodho Tomo Jienda kaachiel kod Dr. Ron kwa ariyogo achiel wabiro miyo mbulu erokamano nikech sa wang'ani ni kabende wan kata gi ote mabende odong' kande kapok wasomo nyakoro mga jwang pod mana kete chenro kandi erokamano modong' anya kuom kete mana chenro kandi an kandi gi an giluongo ni Oduoro Chieng Morris wacho niya sani korka uparo ni onego uger KMTC yet Mumias East MP Hon Peter Kalerwa Salasia who was just elected the other day osegero KMTC motieko wacho nang'o kanyo to samoro no yudo ka sikunde geno osebet maber diang' idhi muoj ger KMTC to sikunde to barore kata galagala wan gima ne waketo mbele mane wawinjore ni wakuong wagol sikunde wa state ma gintie mondo waketgi malo nyaka ipangi nikech pesa ni bende tin sama wagero for example kako sani wagero buolo iyudo ka bukura koro kwanya time gimoro
kata wachako wadhi gero skul moro kumachielo, skul machielo ok inyal time gimoro nikech in gi 50 to 60 million minyal timgo gimoro. Koro ka wasekawo sani wan gi 60 bang'e wapuko te okok obuolo gi gumbi, skunde modong' rito te, to ok ne gionge gik ma onego otimnegi nitie. Kata mana sani bag na mineno ti an gi list mag gik ma gisekwayo ma waseketo mondo koro CDF obi approve nwa mondo wadhi watimnegi. Mano wadhi timo kwayudo pesa machielo kech 60 wanito ne wasekeyo e skundegi. Odong' nono onge pesa machielo. Kata koro ng'ato dwaro mar siling 5 onge nikech the 60 no ema waolo kacha te. Erokamano, ano ka ng'ato wacho ni daki nikelnwa video kama shakelne kwa President Ruto ndara. No kone TV, ne wane TV, national TV. Odwaro video, abiro terone, abiro kelone. Kone ni kiny naket gino kiny. Kata nyalo oro niti mail. Nitie, kendo chungo sakel ma sakel ogode ni erokamano. Video no nitie. Inyame. Ang'o ma mono wayudo? Peter Lisode wacho ni Shakil to dhi dala. Mano kaka giwache kanyo kono gwejwang kaito wan bende gi wacho na Duma Wuoro sekelo buses na Nyakach pra uchiel gabirio Shakil to nyera igni kuom igni 20 gi odala jogo kia gik ma bas oting'o. Kamano kono gwejwang ka thuolo makendo magonero kamano mdonganya kuom kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo chakano wachake nyaka gisani ano ka twak ne ber maber kabisa. Titus Nyanguti wacho nano twak kod dana erokamano. Ano ta kod dana owacho ni pod odwoko Shakil Shaber onyango yuor mon mabeyo. Mono ere ma kidonjo kata kama ne liel nitie. To bishop chunga koro kuwo. Kijana wacho noneno gine gidage to dagi oramo. Ne Shakil modwoko. Dangi neno. Yaneno ka gino mori. Berna inya. Wan ga dira inya mano. Mano wan ga dir kabisa. Kata jogo wuoyo kamano. Wan gidhi neno. Kwa wuok macho campaign. Ko kamano akathul makende magoero kamano maduong' ahinya kapok watieko to adhi kaw thuolo ni makende mondo miye iwacho wach ni mogik ponono kidwaro chiwo kacha ote iwuoye gi jopiny kaka jopiny otwak. Erokamano. Ibano kake dhach kodgi. Erokamano. Mokwongo adwani mondo awach ne nitie jowa ma yande ne wachulo negi SHA. To messages pok ochopo negi maber kowuok kuom jo SHA. So moko dhi osiptal to yudo ka pok ochudi negi, moko dhi to yudo ka kose chudi. So next week abiro dhi Nairobi mondo waber piny gi jogo mondo wang'e kama tabu nitie. Mondo jowa go yud thieth kech ne wasechudo negi. So immediately ma wachulo mano wabiro chako wamedo pa wan gi around 6 million mwadhi medo negi kendo. So jok mapok odonji mapok oyudo gine message go ge hore ahoya watemo dhiro SHA mondo nyingigi owuogi mondo wachulgi. Wan gi ji 2,400 manyocha wachulo negi SHA. Mara dek adwa na beda gone oda erokamano jaoda moro nitie moserita maber miya tegno kata siasa ka wuok ta dhi ka teglu en ya Uganda iluongo ni Nora George en min nyiri gi yawuoyi en beda nyalo gone ni erokamano rita maber aneno erokamano basa gone erokamano jowa munyango wuon moko agone erokamano ka bwa mentie gi team papa team Shakil Shaber waluonge ni papa jo team Shakil Shaber kamoro mara gitie ang'eni gi neno wa gi winjowa gin joma onge gi weche mang'eny gi lenga gonu wero kamano kendo dhiuru mbele gi tich mokonyo godo jopiny. Nyasachwa mondo gwedhu. Erokamano maduong' ahinya ne Chuny Onagi TV jera ma Chuny Onagi TV aneno ka wan kande giluongo ni Arielo Osies Wanyamasara wacho ni an kochiewa dier otieno to kucha mar Shakil. Ko kamano koro mgajwang kamoro mara metia ka thul makene magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo chino mabende no an godo kacha mar Duond Onagi kawoni wan kacha kachiel kod Duonda Kisumu East kamano kacha kachiel kod Migosi George Ondere. Awinjo ka jogo wacho ni dhogi tek. Angi ni fan gimoro kionge dhogi. Koka wano erokamano donga koro mgajwang in mikaw thulu makende mikete chendo ni kendo
oro nwakacha ote magiro kamano maduong' ahinya Nyakwar Gajwang' kaachiel koda bende Medusa mar chenro ni motimo matek mondo mi chenro no chopne achiel kachiel kawuok e Chuny Onagi TV nyaka kamoro amora mantiere no. Mano Nelson Mandela Okore kaachiel koda George Ondere, erokamano maduong' ahinya kuom chopo kande kendo wago mbaka maber kabisa. Weche ng'eny sa matin ang'eni wadhi do thuolo mbele kande kendo mondo wagoe mbaka. To kaber ikele wuon mogo mondo jopiny onene. Abiro kode. Kokamano Nyakwar Gajwang' oritu masani ka ngero mane wan godo odiochieng' ma kawuono en ni akuru okwodhie eiro. Mane tayo chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo Wan oritu masani. Erokamano.